creation samoro. Okay, and job creation. Emomi awacho ni maber niya. We must first create space. Okay. Tena nyaka wakuongi wa industrialize. Kata nyaka wakuong wa create the environment for job itself. Gimidwa timno nyaka wakuong wa create. Ai wakauji to wakete. But kok wa create ni few offices manose biti. Emakoro wakauji to watere, wakauji to watere. They create gimilu ni duplication of roles. Tena ni chulo jipra beach etich monego be ni chule ngata chiel. Koro mano nyiso wania. Mano is a point ania. Yes, okrach ka serikal ondikuji. But nitie much more that we should do to acknowledge kata mondo wa appreciate that number against the same salary. Ma wacho industrialization. Ere kaka Kenya nyalo timo industrialization? Mano is a very important question. Monego wa ask ourselves. Ma nikashingene okay Sharon, tija okay mana criticize. Onego be ni tija kaka ngamolony ena criticize tachiwo opinion mara kaka onego be ni timruok nade wa deal gi gino tema wacho ni ndiko geocrach nikech ami characteristics of a poor nation kwadwa wuok e third world country to first world country kwadwa wuok e category mag pinje modhier to pinje mango nyaka wa create ngowa employment. Maiso ni piny Kenya pod wan among the poor nations. Yes. Pod wan gidhier. One a third world country. Yes. One pinje go modhier. Iwinjo. To awa wacho ni industrialization nyalo konyo. One of the ways maritime industrialization, Sharon, and marlombo investors. Iwinjo ka CPA Molen owach. By the way, apoka moso CPA Molen. CPA Molen. Amosi. Ageno ni chio maber Kisumo kanyo. It's bad. Well, winja nena koloso. Molen bika umos. Akeni bu winja. Moso chopo makare kabisa. Aya. Ero kamano. Zaki nyalo dhi mbele. Cool. Guzo kamoro kanyo. Nintie gimiluongo ni predictability of tax environment. Gima gino konyo ko tiende watemo wacho niya. Onego bed ni Kenya ka okwa change rates mag usuru kinyi godhiambo higa ka higa iyudo ka after 6 months kata tax procedures act moko okete parliament to change the rates. Tiende niya nyaka waket Kenya, nyaka waus Kenya kaka gimiluongo ni an investment hub. Man gi predictable tax environment. Tiende niya wakiso joka ni wan usuru Kenya ka en piny. To ka en piny to en stable okwa change hoyaye. Teni watemo nyiso ngacha nikech one of the things my investors kata kuwuok oko ng'iyo to usuru kacha chalo nade. To abro dhi maket mwandu na kacha to kaseketo mwandu na adwa invest mondo achak tich to kacha ko tich ni to chako mede makoro cost bedo malo moloyo gima yudo. Mano miyo investors shy away. Koro mano gima onego bed ni Kenya ng'iyo mokwongo ni we work on taxes. Mano mokwongo mabed predictable, wabedo stable enough maok ni wachenjo kinyi godhiambo kaka CPA Molen nosewacho. To nitie gima bende waluongo ni yani licensing bottlenecks. Tena nigi create bottlenecks ma ng'ata achiel kadwa yawo kata mna kambi idwari kata gi licenses 20 kata 30. Kama mano department mopogore. Kuro be idhiye tiwacho ni we cannot approve it. To kwa wa approve gol gimoro matin. As an investor, by the time you follow procedures makilo kata licenses adek iseol nikech joma kawo mondo gi approve to a license is another thing. So you are creating bottlenecks na investors to kata mna the young SMEs ingeni kata mna Kenya kai we have young people or people who feel they can invest but issues mag licensing miyogetem ranadi iolo gi ekoriyo kapok ichopo tiende ni gimonego be ni government ng'iyo gimiwa kata mana single portal for licensing. Do you follow procedures? Ki follow procedures mo ngi karatasi mo yerika ni sawa. Imi without upingamizi. Mago things monego be ni watemo mondo jo employ. So therefore, ka government ose industrialize, to no segero kembinigi. Kata investors ose biro mo segero kembinigi. Ang'o matimre? The next thing is what is called the now human capital. Gidwaro labor ma they will be sourcing internally. Tiende ni gibro chako kawo nyithiwa to gendiko gichako kawo nyithiwa to gendiko koro onge gimoro ni sirikal jok ma corrupt tich achiel monego bed ni timo ng'ata achiel ikawo pesa kuom families to itimo gi ji 50. But at the long run ang'o matimre na sirikal sama industrialization timre mbele sama giketo lwasi maber mar keto mwandu mag ji mondo ket mwandu gin bende gidhi yudo taxes. Abro mi 3 examples. Aya mana mapiyo kapok Molen uloso. Yes.
One, sama ondeka, magi create environment mar job creation tondeka. Government will take pay as you earn from employees every month, every 9th dongichole. Kabisa. Value added tax, ma VAT, mano indirect tax. Bende kembini gibroga cholo to the same government. At the end of the year, there's what is called income tax, corporate tax. Ma bende gibro cholo at the end of the year to the government. So therefore, gimati mreka enmnania, we must think as a government. Then, kwase think to create employment. To kuro jok mine ni wacho ni watimre nadi. The government kao pesa mangeny michulo gi pesa mangeny okrach awa wacho ni government must employ but gi employ wrongly nikech kata mana nitie one of the most difficult audits Sharon gin gimiluongo ni like the HR audits, the payroll audit. Ibro do kanyo ka ghost workers bende ni kanyo nikech kanyo bende owacha jogo michulo poko bi dipa mero to bende chulo jomoko yo madieri ti kata mna ghost workers mitimo ok nade michulo. So therefore angima wacho less industrialize, less absorb that population into other sectors, let the government generate more.